Kinde machielo nyako Ramogi marwake ni machiegni mar yudo weche manyien mag kagi kacha kokalo Ramogi TV dwe mar aboro tarik 3 2023. Wan kod mago moseluomo ni ka kod kacha mondo ibed gi ng'eyo kuom gik mamedo timore pacho ka midhiambo ma kawuono. Nyinga en George Bati machiegni. Piny owacho lando ng'ado omenda mar dwe mar 7 kod mar 8 mar osuru mar udi manengogi yot mane do chiwo thuolo mondo omi ochak tiyo. Jotich idhi ng'ado osuru mar udi ma dwe mar 7 kod dwe mar 8 dichiel kowuok e osara ma idhi chul giko dweni. Duol machoko osuru KRA omi ting' mar luwo kaka ichoko omendago ka giwacho ni gibiro chiwo lendo makare ewi kaka omendago medo choponegi. Piny owacho kokalo kuom migawo mar arita oyango ni giseketo kenge makare mag kedo kod monj mag kor mbui kaka yor chiwo sir mowinjore ni apise mag piny owacho elni kod kembe mag ji giwegi ma pacho ka kaka yor neno ni gitayo chenro mag mbui maonge ng'ikruok. Oloso gi ute mag fwambo e kaunti ma Machakos e kinde loro ayanga romo mar jokanyo e sekta mar weche mag arita mag kor mbui. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo owacho ni arita mag mbui en gino ma piny owacho geto rido mar ni chenro mag mbui ok obedo gi ng'ikruok moro amora. Bende owacho ni giseketo chike mabiro kelo kanyakla sectors buora mar neno ni ginywako ne kedo kod monj ma samoro timo kokalo yor mbui. And most recently there's been a lot of activities within the digital space. Now this task force has finally come up with the draft regulations. These draft regulations needs to be taken through public participation and subsequently to Parliament for their passage, and then we are able to start implementing those regulations. In a nutshell, the regulations are speaking to 3 main things. One is with regards to the critical information infrastructure, how we need to secure them. 2 is with regards to how to deal with cybercrime that emanates out of the use of cyberspace. And 3, it focuses on the issues of capacity building. Jatend piny William Ruto chiwo thuolo mar chako tich mbalariany mokwongo pacho ka machiwo somo e yor mbui. Malog tich mare dhi bedo Konza e kaunti ma Machakos. Yango kar tiegruokno dhi achiel kod dwaro mar sekta mar somo ma jopuonjre ok ochuno ni ochopo e mbalariany mondo eka giyud tiegruok. Jokanyo neno ni ma en achiel kuom yore mag yaro chenro mag somo mamalo kaluwore ni kwan jopuonjre ma medore kendo medo donjo e mbalariany go kendo kwanno medo ingo udi kod klese manie lope mbalariany moko ma pacho ka. Ruto owacho ni yawo mbalariany no misome gigo kata misome yor mbui biro jiwo chenro mag somo ne jopuonjre mathoth ma pacho ka kendo kelo yot nyaka ne jopuonj bende. By Section 24(1)(b) of the Universities Act, I, William Samoei Ruto, President and Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya, hereby award the charter annexed hereto to the Open University of Kenya on this 3rd day of August 2023 and wish the university great success. Asante sana. Thank you very much. The next instrument of power is the mace. To the Chancellor and to the Vice Chancellor. We may appreciate. Thank you very much. And finally, kawuok mag somo ng'imo tende kod weche mag kor lwasi kod alwora. Bad migawo mochung'ne koro chal kor lwasi e pacho ka koni ranyisi mamalo nitie ne koth mar El Nino nyalo chwe kinde dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 higani. Kaluwore kod duoko mar nonro mayango kaka kor lwasi dhi bedo chakre dwe mar 6 nyaka chak higa mar 2024. Jolony e koro chal kor lwasi okoni idho malo mar liet ma osechakore alwora mag Namataro mong'ere kod kelo koth mapek e alwora mag pinje Afrika ma ugwe dweche 3 mogik e higa osechakore. Jolony kata kamano koni kata obedo ni 90% mag duoko mag nonro yango ni koth nyalo bedo mapek
ma dhi luwore koda kaka yamo biro bedo ni ringo e gwenge mathurka. El Nino ma iparo e pachoka ni ochwe higa mar 1919 kod 1997, kata kamano higa mar 2015 kod 19 ne ok obedo koth mathoth ahinya, kata obedo ni liet e alwora mar Nam Ataro ne oidho kendo kelo ranyisi mag kodh El Nino. Jokor chal kor lwasi bende okoni nonro mamoko mosetim yango ni ranyisi ni koth dhi bedo manok e kind dwe mar 8 kod dwe mar 9 mar higa ni nitie. Kawasudo nyime en ni piny Kenya biro bago romo e wi twak mar chenro mar bero kor lwasi kod alwora dwe mar 9 higa ni. Jatend migawo ma ochung' ne weche mag alwora Soipan Tuya oyango ni romono biro timore kochakore tarik 4 nyaka tarik 6 mar dwe manyien mar 9, kendo biro rwako jolony e weche mag alwora mowuok e pinje mag Afrika kod pinje mamoko maoko. Romono geto jiwo chenro mag rito kendo reso alwora. Piny owacho jiwo jofwambo mondo mi okas kampen mar menyo weche mag rito alwora. Ma oluore ni pinje Afrika yudo midhiero mathoth kaluwore kod kethruok mar kor lwasi kod alwora mamoko. Green growth pathway for the African continent, setting the stage for Africa to lead the globe towards a more ecologically responsible global industrialization, catalyzed by financing that is accessible, adequate, and affordable. The summit then will seek to find practical solutions for the climate crisis on the continent and the rest of the world. We have advocates that have come out strongly: women, children, youth, and community climate action advocates, who are continually calling on their leaders to take progressive action on climate change so as to alleviate the pain visited on them by a crisis which they have very little to do with. Migawo mar thieth chako tielo mar 2 mar chiwo chanjo mar nyaldiema ma indong'o e dhok. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Nairobi, Susan Silantoi, oyango chenrono ka ojiwo oganda mondo mi ochop okaw chanjo. Migawo mar thieth oketo tenge thuolo makende osiptal ma Mbagathi kod Mama Lucy kama ibiro chiwe thieth ne joma oyud kod tuo mar nyaldiema. Nairobi en achiel kuom kaunti 8 ma sirkal rido e chenro mag chanjo e wi tuo mar nyaldiema kaluwore kod muoch mar tuono. Sirkal nyolando ni chanjo ibiro chiwe sikunde e chirni kod ma ibiro chiwe dhot ka dhot. Across the city, with the main referral hospitals, particularly Mama Lucy and Mbagathi, catering for a bulk of all the patients of cholera. We've reached out to about 1.5 million people with sanitation and hygiene promotion key messages, with a focus particularly in informal settlements, which are the most affected in the city. My department has also distributed about 116,000 aqua tubs to vulnerable households for water treatment, and has given water storage containers and buckets to about 3,000 households in the informal settlements. Jodak Marongo ne opong'o bomano, kata jodak ma gwenge makoro nopong'o boma Marongo ka gimanyo mula mawachore ni yudore e kite ma iloso godo ndara e chuny boma Marongo. Kuom ndalo koro jopiny osebedo ka choko kitego ka gin kod geno ni gidhi yude nyinyo mag mula. Jomoko mane oloso kodwa olero ni moko kuomgi oseyudo mula e kite ma gichoko. Jogedo matiyo e apayano kwayo jopiny mondo mi oyienegi mondo giti ka gin bende gichiwo thuolo ne jopiny mondo kwany kite kinde ma gisekunyo lowo e chenro mar gero ndara. Ramogi ka wadhi nyime kod weche ma tuche gwenge ma Nyanza owuoge motedre kod weche mag mula ma bende imedo los mo yo makare ang' wayudi e yor adimba kendo yo mongirore nyakoro mo saa 1 gi saa 3. Wadhi e gwenge ma Nyamira. Kar thieth ma yudore Itibo e kaunti ma Nyamira olor kaluwore kod chal marach mare ma koro bende yangore ni kor ot ma ithiedhe oganda e osiptalno ochako barore. Choche osesienyore kendo oyud ni gionge kar wang'o taka. Apisa mag thieth e kaunti no mane olimo kar thieth no ma e Kerubo Geitai kendo kwayo piny owacho mar kaunti ma Nyamira mondo mi odonje wachno mondo ne ni giloso kar thieth
mondo jopiny omed yudo thieth e yo makare kaka pile. Jatend kar thiethno bende osingo timo kar nyalone mar duoko chenro mag thieth e wang'e mapiyo kaka nyalore mondo jopiny oyud resruok. Of a closure notice which was issued on 14th September 2020 is about the poor toilets that we have, the poor structure of the hospital first. Number two, we don't have the burning chamber. Tumepeana within 6 months, in a period of 6 months, at least wacharibu kurekebisha. Tunataka daktari wa county aletwe hapa wakati hii dispensary imefungwa, akue anatibu watu hapa ili waendelee kupata services za hili facility, tukiangalia jinsi tuta-improve ili wananchi waendelee kupata services. Kwa mambo ya building yenye ilikuwa condemned, kuna new building yenye wamejenga hapo kando, ndio inafaa kuwa satisfied. Hii ingine imeachwa kutumika, kwa hivyo tutaitumia hiyo. Kwa yale yote walituambia, tunaomba Mungu atusaidie tuyatekeleze ili tuendelee na kazi ya hospitali kama kawaida. Kawasuru nyimeni familia moro e gwenge ma papi yamo mayudore West Alego e kaunti ma Siaya ywagora tich wuodgi ma jonjore nomonjo kendo onego dwe mokalo. Alois Ochieng ma jahigni 39 nomonje e od jonyuolne sa 4:30 okinyi kendo noweye gi hinyruok ka bang'e nowito ngimane e osiptal maduong' mar kaunti ma Siaya kama noyude thieth. Kaluwore kod Rosemary Akinyi ma min mare, owacho ni seche mane omonjo wuode ne entiere dala kendo ne gigoyo lwetene kotemo reso wuodeno. Familiano koro dwaro ni ratiro mondo mi obed ne nyathigino ka koro gidhi mbele gitimo chenro mar ik mare mabiro timore juma manyien ngeso. Kowuok dire kocha to ng'ato moro bi wuok koni. Koro kane gichopo to gichwade kod luth. Ema koni, nini en ang'o matimore? To ka wuok tasechopo kar kae to moro osechwado chak mono nyiedho chak gi njag bo barore. Ka ae tabi ka penye nang'o to chwado bada ka. To moro mnogoya ni en ing'eno ogoya to chung' e dhot ka. Kae to moro to ni ot koda Luis. Gisegwe Luis bado supudho piny kar kitanda. Ka kitanda kanye emogoye ga. Talisu ni jogi onega. Na ginego na dichuo to oweya gi nyathi matin. Koro akwa na serikal mondo okonywa gi mama, kech mama be onge dichuo koro adong' mana gi mama kaka ji are dala ka to pod waluor. Ka serikal ok okonywa pod wadak gi luoro kech na giwacho ni giboduogo. Ok ber. Gigi wan wawinjo ga mana ka iwacho gi e TV kata wawinjo radio. Nyathini mae ode rangane. Kata ka ni mara ni awinjo ni wacho ni mara ni wiete akiana na gine mago gik malich. Onge chik moyie ni ng'ato biro Odonjo weche mag tuke tim mar adhula mar Chelsea nowuok amodhi gol achiel kuom achiel gi tim